Yore go ng'eny to gi touch e constituencies te mantiere e Homa Bay County. Kaito wan kod Lake Victoria Ring Road mabe Kernyo wuoyo ahinya. En yo mowuok Funyula to ringaringa tie nam kamano mobi nyaka tie nembe wage to gore tie nembe ma Homa Bay kata gore tie nembe bende ma Mihuru Bay gini kocha ei Migori. Mago bende nyo wuoyo nwa motegno ni negotiation magisetimo kod World Bank modwano ni gigo otimre kamano. Koro nyo wamulo a range of issues mana mag dongruok kende. To en kaka jasiasa Wood Makanga to senyisi gik modwano timni kochakore sani nyaka 2027 podo chako kwa yombulu koso tije no kendo nego los ni Woodma. Koro kika kineno to jo Kaludhi chungi jatend piny Kenya masani. No, mano to kanyal wacho sani nikech ng'eni siasa wabe is fluid en gima lokore. Kuom higni ka Jaramogi otho 94 94 kaka no senyuoli bata Daud to bang'e no jakom wuode okawo koro tayo siasa ok mar oganda Luo